Samburu mar manyo kaka itieko weche mag njore. Jotelo mawuok e sub county Nyakach e Kisumu County kamotingo Senator ma Kisumu kod MCAs Nyakach oramo ni gibiro medo e tiyo kanyakla gi piny owacho mano mar Kenya Kwanza mar neno ni gichwalo dongruok mowinjore ne jodak maluorano. Millicent Odhiambo nochopo romono manobedo e gweng' Nyakach kendo miyowa mathoth. Golo why committee is not a problem. Wayi wuok e committee go te mwadong kara kwota ka negative. To maduong' mogik ne nyaka odwam konye jowa. E alap skul primar makogola mayudore ward ma Central Nyakach, oganda ne oyoro karomgi ermomani obagi kod jotendgi mar to akotenore kod weche mag chwalo dongruok. Jotelogo nosingo mar kelo dongruoge mopogore opogore kama oting'o loso apeini, bero weche mag pur, tieko midhiero mag nok mar pi kod teko stima, rido weche mag arita e alworano e kind mamoko. Wabiro wacho weche mag dongruok nikech wang'e ni ka onge dongruok to dhano ok nyal dak maber. Dong mano ber. To koro sani eri ka wan jotendu wabiro nyisou ni wan jotelo mong'e sheria mong'e chike. Dong mana dier wang'eyo ni e leadership kaeri nitie national government gi county government. Donge national government nigi 85%, 15% of resources kende ema bedo devolved bire counties. Donge ber koso right ka wakwayo kony kwa national government. Emomiyo nwariyo wiwa kanyakla kaka MCAs mawuok Central Nyakach ka, North Nyakach, West Nyakach, South East and South West. Kwa kalo kumolalo marwa main Senator mwaluoro Professor Tom Ojienda. Mono wadu akel dongruok koya malo. Wadwaro nondik nyithinde wa tije. Sani nyo indiko Forest Service Officers. Ne wakao jomoko mondo water kuno manyi piny Nyakach ka e. Mano nikech we recognize the government present today and we are willing to work with them mondo shuru ming'adi kacha oduog piny ka mondo konyi. Omiyo kama koro chope ni wadadhi omo gimoro amora minyalo om e sirikal moro amora mondo kel ka okonyo ogandawa. Wawinjore. Omiyo nyaka uikru kwayo mosekel kaego mag pi, mag tije, mag ndara, mag skunde, wadhi make sure ochopo ka. Gimedo kwedo gi chir weche ma osebedo ka fungore ni gidare duond buch ODM ka gilero ni gin kanyakla, kata kamano gibiro dhi nyime kod tiyo gi piny owacho e cholo dongruok ne oganda. Wan teka wan kaeri oyierwa gi ODM party. Dong mana dier. Kendo mane party ma wantie. Dong mana dier. Onge chama moro mwasewacho ni wadhie. Dong mana dier. Chunyo okuyo unge kaka election nyo bedo. Mama Raila Amolo Odinga donge. Donyo neno. To koro wanind gi bundi wa. Matin mwanyo malo kucho wakel ka. Tu neno ka jomoko chocho wa kucho joma nigi ich dongo moko. Ketho nyingwa ni wan jo UDA. Tok burani. Ada wuodho gi kachiel e udi. Tim nok chak timre kamoro amora Nyakach kae. Nuyiera karombu, nuyiero leaders gite, gotiko mar ODM. We recognize, we respect the party. We respect our party leader. But that will not stop us from developing our wards. That will not stop us from bringing development from the national government. Jodak ne yudo pok mag chiemo kaka yor kedo gi midhiero mokel kod nengo ngima ma oidho e nyasi mane oyuore bende gi jongolo Prince Inda kaachiel kod Aquino Chogo. Millicent Odhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Erokamano ahinya Millicent.